Gachagu achalo okwadeo wang wan jo media wakata cross obed jogo mantiere sirikal kata jogo makete sirikal. Gachagu achalo janeko motwe gara manie chiro moidho pulpit kata rostrum to miel duk ogolo lepe owito oko miel duk to yanyo ji aenje madongo dongo to then jomedia okawo ni gima janeko no wacho e gima dier. Gachagu mana kaka isewacho ne okwakawe kaka diera wan report gima wacho no nitie seche moko ma ka un gi janeko e chiro unyalo focus e gima oterogo e chiro. Gima oterogo e chiro en uso dhok kata nyiewo dhok kata uso alot kata nyiewo alot, okay, mondo jopiny ong'e ni to prices mag uso gigi chal nade. Ok wach ma janeko motwe gara to chikore duk, okay. Gima timore ni Gachagu ne nie sirikand President William Ruto ni chakre the beginning. Owuok mana 2 years ago, okay. So gik mo sano okwedogo gin gik mane en ema nowacho ni mondo timre. For instance, Gachagu nowacho ni mondo tim affordable housing. Ni ng'ama ok dwaro affordable housing mano chalo ng'ama wiye rach. Affordable housing sani oket tije ne jo Kenya. Sani koro wuok ni affordable housing no gima rach onego bed terminated, okay. Gachagu wach mar extrajudicial killing motemo wacho gi 2003 ka president ni oko, Gachagu ni emano preside over security meeting mano chiele jibunde ma yowuoto ganda mag lumo kono thoe ne Gachagu achiel. Sani koro temo nyisowa ni ene moler kapamba William Ruto ma guilty of those things, okay. And then atemo ga nyiso jogi ni ka wadwaro grievance over extrajudicial killings to konya achake gi 2024 wadog 1969 ka Kenyatta no biro Kisumu to ne bodyguards ge oyiene gi mo spray jowa gi bunde ma ji no tho ji 144 mutingo mine gi nyithindo especially no negi ji chakre Russia nyaka Hero ma pok ng'ato wachoga, okay. Nyaka wawache ni jowa mano negi 1982 during the coup Nairobi kal gi kuonde moko non be no negi kolore gi chik nyaka waduoge 2007 mondo wang'e ni kuom ji 1,300 mano negi e Kenya kae ma 400 gi wiye no negi police. To joma no negi police go ng'eny ne gin joma police no chielo bunde Kisumu, Homa Bay, Migori nyaka Siaya kod Nairobi ka Kibera. Gin dak wawache mekgi Gachagu wache mekgi. Gachagu nyiso ni boss ne mano tiyo ne kaka PNA according to papers mag Hague, that is Uhuru Kenyatta, ni wacho ni nogolo million almost 1 million momiyo jotend Mungiki ma jotend Mungiki noting'o go ji e bas motero Naivasha, oting'o Mungiki motero Naivasha momiyo beti manotong'o jowa to nodhi oloro jowa moko e klas motia mach ma jowa nowang'. Nitie mama manochopo Kisumu koting'o wich mana mar chuore ka delo konyal yudo, okay. Magi dak wawache jowa manonegi ndalo Uhuru Kenyatta, okay. Remo ma jo Kenya en remo makwar. Onge joma nigi remo ma blue to mogo remo makwar. What I'm trying to say ni kwadwa wacho about grievance mag extrajudicial killings or marginalization and so on to wachak gi chien. Secondly, Gachagu olowa ni kia ni jo ganda mama sawa gole serikal king'iyo ni wan gi ministers aboro to gi deputy president mama sawa. Ticha king'iyo ni wan gi chiegni 17 PSS mama sawa. Kanyo kende king'iyo ni joma sawa e telo mar Kenya ni gin gi 28% while this population gi en ni 17%, okay. Manyiso ni gin gi mokalo level monego gibede gi population gi. Oganda maluo wan only 4.1
111% of the population, one only 4.4% of public sector. Manyiso ni kwangi Uganda maluo to gently mokogi emonego fight mono numbers magi joma sawa manie serikal ka odwok piny mondo romre gi 17% main population gi mondo wabe wayude gine opportunity serikal yudo opportunity serikal especially kuonde ma strategic gi ma wasichako yudo tie President William Ruto gi ema biro konyowa kaka Uganda mondo wakel equity mondo sami wacho wach mar stima kantie budget mar stima to CS Wandai nyalo make sure ni okelnwa budget mar stima makelonwa stima kucho because it is scandalous king'io the penetration and the load mar stima madhi Mount Kenya tiduogi compare gi mabidhi Thurwa nitie seche mag for instance Kisumo samidwa mok taya gotieno to nyaka lor taya madhi industrial area nikech stima mabire tin okay to magi wanyal mana yudo kwa tiyo gi jogwa gi PS Omolo nikech entie interior ineno ko ng'injo no locations gi sub location makelo services piny ma joka ni onego to wan nyo waonge go okay John Mbadi man CS mar finance ineno ka budget masani wadhi bedo go ni gikelo no significant budgets infrastructural projects wa Thurwa okay to ka gitero gigo to wuodwa matandi ema nie parliament so gimatemo nyiso jowa eni siasa ma ng'ane dwa ketowa mondo confuse iluongo ni Gachagu to gosiepege korengo kata orengo gini gidwa ni confuse wa gidwa kwayo opposition onge koth mwabro kome moloma wakome ma mondo chamwa odongi mondo waka jowa mondo chiem mano kende gima wanyadwaro e serikal ilero kanyo makare nya wakili Sophie Mkorka Kori